osebedo ka nigi adiera gi kweth mag jong'ad bura moseketi chakre doho mamalo doho mar apil. Ka gini ginyalo ywaye nyaka obi chopi doho mogik maduong' mogik e pacho kamano Supreme Court ka mondo burani obi orum. Emmanuel kanya kuma chomo nikech ni neno kata ka wach mar jurisdiction bende no ng'i kabisa. Koro Supreme Court nigi appellate jurisdiction mar ng'iyo kata mar oversee wekete gi dholuo ni ng'iyo ng'eto mar courts mani pinyne. Koro kopo ni Rigathi Gachagua okomor kod ng'eto ma ibro tim kod Court of High Court pod katiba yiene mar dhi e Court of Appeal. Katiba kendo yiene kopo ni okomor ok en kata Rigathi Gachagua kende kata respondents kopo ni okagimor kod ng'eto mar Court of High Court pod ginyalo move to the Court of Appeal ma gidhi nyaka Supreme Court. Koro kisechope Supreme Court to koro ichope e wall. Kawatieko. Poni Gachagua koro kokawo okang' mar dhi e doho ka kiny Kithure Kindiki osechamo muma. Gin ang'o manyalo timore ne kaka ng'at mothich oko e kom? Number achiel, benefits ma nie office no ok obi yudo. Number ariyo, en ng'at makoro ok nyal yiene mondo hold any other political post. Neno gima notimore ne Sonko. Nyocha odwa chung governor ma Mombasa to wach impeachment cha nong'ade oko kata Waititu. Number adek, koro ok en immune. In fact, ok en immune from the word go kate katiba. But ing'eni ka in jatelo nitiere gik moko ma mok yudi. But sani koro ing'eni en mana raia. Koro DCI gi other relevant government agencies biro wuok mondo gi investigate matters moko mane gin mag violation. Ini neno ka nyocha wacho wach moro mar ni idwa nege. Koro nyocha luonge DCI go bro ng'iyo weche go matut ing'i ni kare be in gi evidence manyalo sustain a case. Kopo ni onge evidence nikech it's one thing mandi wachi to en gima chielo mondo mi prove. Kech wacho sheria wacho ni he who alleges must prove. Kisungu wacho ni it's not in the quantity of evidence, en a quality mar evidence. Inyalo tingo lori mzima to gin mana hotel to ng'ato nyalo tingo mana kalatas achiel to bedo koro ng'ato to bedo gi weche mo ongikore ahinya. Koro gima nyalo timore ni koro odhi bedo namba achiel ni onyalo bedo attacked from all over. Inyalo make, inyalo ketni case e court, kopo ni wachne ni be nokodhi maber, inyalo kata omni defamation. Nikech nyocha wacho ni jok mane dwa nege ne gin jok ma koro nitiere weche mang'eny manyalo timore ne. Yes. Erokamano kuom loso kod okil. Watamo mana kolunya forum ga jwang' kaka biro